Odiechieng' machielo ma wantiere kod chenro makende, chenro mohero ahinya mar penja laktar, chenro ma yawo pachwa matut kendo wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng' mondo mi wagoye mbaka wang'iye kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Gima ber naga gi chenro ni nyakwara Mungi Ajwang' ni ok waket ga maino e line achiel kende mar chandruok mag del, to wang'iyo weche mag obwongo, weche mag ringruok, weche mag fuoni kaachiel kod weche mopogore opogore. Kawuono wadhi wuoye e weche mage. Amor mokalo ni wendo wakedo daktari ntiere studio machiegni. Daktari, ibwa nyiso nyingi in wuod kanye, ilony yango kaito imiwa twak ma kawuono kiyie. Erokamano Ruth, nyinga Levi Onyango, laktar molonye tuochego mag dangni mag paro, gi dho ngere psychologist. Kendo sana lonye gigo ma gi dho ngere waluongo ni abnormal psychology, manyiso ni gigo mamiyo pach ng'ato tiyo e yo ma ok ler, kata e yo ma oganda kata anyuola ok nyal geno ni mane kaka onego bed ni obwongo mar ng'ato timre nade tiyo. Koro kaluwore gi timbene, gi kata gik mowacho, gi kaka pache tiyo, gigo duto ma inyo obwongo dhano ma wanyalo neno e timbe ng'ato. Tuoche ma kamago ema luongo ni abnormal psychology. Kendo mar ariyo bende specialize e gino maluongo ni addiction science, manyiso ni mago tuoche ma ketho obwongo dhano to kod dend dhano kaluwore gi tiyo marach gi yedhego matimore nade mamero ji. Koro wuod game to amor kabiro kae kendo atiyo gi migawo miluongo ni Amrek Kenya. Tamor ahinya kabiro kae mondo kawuono walalre e weche mag dangni mag paro mopogore opogore. Nikech tuoche mag dangni mag paro gichando ogandawa mang'eny. Gichando nyithindo, gichando jogo madongo, gichando nyithindo mani sikul, gichando ji kata mani ute kuonde mwadakie. Kendo amor ga ahinya ka wabiro kae mondo wapuonjre achiel ariyo kuom ng'eyo ni to ere kaka gini, nikech tuoche moko mag dangni mag paro giyudo ka moko ginyalo ga bedo ni en tuo mar dangni mar paro, lakini ng'ato kong'eyo ni en tuono mar dangni mar. Koro kwa biro to wawuoye kendo wapuonjo ogandawa to ging'eyo ni gini mwaneno ga kae ni nyalo ga bedo ni en chandruok ma kamae kare mwaneno ga godo nyathi ng'ane, kare matimo ga kijandwa ni, kare matimo ga mama wani. To kendo mano ber ahinya nikech oganda wayudo puonj maber. Manyiso ni kaka in laktar molonye weche mag obwongo kaachiel kod dangni mag paro, nitiere kaka obwongo wa onego bed ni tiyo, nitiere gigo monego bed ni watimo, ma kata kaka iwuotho, kaka iwuoyo, kaka itimo gigeni, onego bed ni nyiso ni obwongo ni ler kendo tiyo kaka onego bed ni tiyo. Nitiere obwongo ni gi tije mopogore opogore, kendo ing'eno obwongo wawacho ga ni engine mar dhano, manyiso ni en emochikowa gik mang'eny mwatimo. Gin gigo ma imiyo waga chik kod ang'owa kod obwongo. Koro inyalo yudo ka sama obwongo ok ti maber, to ng'ato nyalo bet kata mana ni en gimo matin ka nindo cha, ok onind maber, kata chiemo ok ochiem maber kaka oja chiemo maber cha. Mano ema waluongo ni abnormal, nikech nitie kaka ng'ato osegeyo ga ni appetite mare nitie kendo nitie kaka ochiemo, lakini nitiere signal ma itere dendi kacha chako wuok e obwongo mawacho na pana chiemo ni ok onego koro chame kaka itimri nade, kaka ichame, manyiso ni appetite cha lal. Nindo ni chande, samoro ng'ato dhi nindo sa 3 ochiew sa 11 okinyi, yudo ka koro kodhi e kitanda to nindo kwanye gimoro sa 5 kata mana madhi sa 6. Koro mano manyiso ni tiyo mar obwongo chande, dangni moro osechako timre nade, osechako betie. Gigo kendo kaka gik mwawacho, sani penja penjono taduoki ma in iwuon inyalo neno ni penjo no to duoke kaluwore gi penjo matimo nade ma penjo. Lakini kipenja ni to obwongo ni onego bed ni otimo kama, tachako nyisi ni tielo samara ami tiwinjo ka wi bari, tichako penjni to daktari ni ta penje bera dier, manyiso ni wuoyo mwawuoyo ji ariyo ok wanyal elewana, ok wanyal winjore e paro kaluwore gi mpaka mwatimore nade mwagoyo. Kawuono wadwani mondo wagoye mbaka kotenore kod nok mar obwongo. Kang'eyo kwa kete gi dholo maber, tapani en dholo maber mokalo nok mar obwongo. Ok en fuo, ok en wich rach, to nitiere gimoro, nitiere chandruok moro ka nok mar obwongo. Seche wacho ni nok mar obwongo kata intellectual disability, ma en ang'o daktari? Intellectual disability kata nok mar obwongo kaka ukete no kendo kete maber ahinya, en wanyalo luonge ni en tuo kata masira mamako ng'ato ka pod en nyathi matin. Kendo en masira machalo nadi, manyiso ni ng'ato kata nyathi
king'iyo nyathi tineno ka nyathini ok en gi rieko modwa chopo gi kama ike osetimore nadi oserome manyiso ni gigo matindo tindo ma waneno kuom nyathi manyiso wa ni nyathini en nyathi manomol, en nyathi man kare, wayudo ka gigo onge kaluwore gi wawach ni nitiere gigo mwabro ng'iyo signs gi symptoms makwaneno kuom ranyisi mage makwaneno kuom nyathi to waneno ni nyathini dongruok mare mar obwongo mare nitie chien mopogore gi nyathi monego bed nosechope ei keno ero. To magi gik minyalo chako neno kuom nyathi matin mapok kata odonje ang'owa mapok ochako dhi sikul. Kendo ka koro ochako dhi sikul chande tiyudo ka koro ranyisi go medore nikech nitie shida moko mobro bet godo kata mana e sikul kacha, shida moko mobro bet godo e ot kacha, to bende intellectual disability wabro ng'iyo nyaka ni to en e kidienje machal nadi nikech en e kidienje mopogore opogore. Nitiere jogo ma kidieny margi inyalo bet matek fwenyo matin to nitiere makineno nyathi mosebet higa achiel kata higni 2 tiseng'eyo ni nyathini nitiere chandruok moro ma en godo. Koro chandruok no kelo pek kuom nyathino e yore mag somo, e yore mag kaka pache tiyo, e yore go kata memory mare biro, iyudo ka gigo obedo interfered godo. Kendo mano kelo nyaka ranyisi moko kaka nyathino behave manyiso ni nitiere gigo ma en go gi pek kaka wuoyo, kaka wuotho, kata mana kaka onyalo konyore. Nitie kiwango ma ka nyathi osechope to onego bed ni koro nyalo rwako pat kende, ong'eyo ni mae waketo koracham, mae warwako korang'owa. Kora iyudo ka nyithindo ma nigi intellectual disability mano gibet go gi pek kabisa. To mano yore makwang'iyo koro kwabro ng'iyo kidienje mopogore opogore to wabro eleza zaidi mwang'e ni to gim waluongo ni intellectual disability ni to ere kaka wanyalo ng'eyo ka en kuom ng'awa kuom nyathi. Koro in fact aneno ka moro oseket kae ma gik mawacho matin go eko nitiere upungufu kwang'iyo ranyisi magi mondik gi karakterisigo mago ranyisi upungufu sama wacho ni dok piny gigo kaka nyathi nyalo konyore sama wacho ni self help skills manyiso ni en nyathi mong'e wawach nosechopo higa mane ma nyathi ong'e rwake nanga kata mano nyalo kawo nanga ne moro morwake dende tineno ka nyathino en gino otimre nadi inge nanga ne mana morwako cha ok onyal timore nadi wuoche korwako ok onyal timore nadi ok onyal fungo iyudo ka nitie moro be mwaluongo ni delayed speech manyiso ni chopo kama oyware weche mag wuoyo koro kosechopo kumonego bed no koro chako wuoye maber ma wach koro onego bed nowacho kani tiyudo ka wuoyo no bet kode matek kidogo ma ok owuo to kaka wacho kidienje kande nitie bende mok wuo kabisa. Koro samoro nyalo gawe ni nyathini momo ma of course nyathi mok wuo kabisa mano te dhok mwatiyogo wacho ni ang'owa ni en momo lakini yudo ka momo neno okel nikech nitiere disorder mwaluongo ni intellectual ang'owa disability kata kaka wacho gi dholuo ni en nok mar ang'owa mar obwongo. Communication skills sasa wacho mar wuoyo no ero. Social skills kochopo kiwango makoro nego bed ni dhi e sikul kata kotere sikul kata ka udhi e Sunday school e kanisa kacha tiyudo ka en gi pek mar riwre gi oganda gi jowetene kokete kata mane group mar jo Sunday school mawere mbele kanisa kande tiyudo kokodwa timore nadi okodwa dhi mondo riwre gi jowetene mondo obede kikundi mar jok matimang'o mawer kata mane mbele kanisa kata school kacha chande assignment moro komiye to bet gi pek mar timo academic performance mare bende iyudo ka en gi shida sana e sikul nikech intellectual disability samoro jabiro bende gi disabilities moko mwaluongo ni learning disabilities manyiso ni somo mar nyathino kiwango no ni duogo timre nadi duogo piny. Koro e obwongo dhano ka entie gino mwaluongo ni IQ intelligence quotient manyiso ni IQ en kiwango mar rieko mar ng'ato to IQ ng'at manigi IQ manormal onego bed ni nitie kaka ipimo ga IQ nitie tests mitimo gi psychologist kata psychiatrist ma kelo IQ mar ng'ato ikawo obwongo ka e dendwa kae wan ga gi higni mopogore opogore wan gi gino mwaluongo ni mental age manyiso ni mano age mari mabedo mogo kaluwore mano higni mar obwongo ka wan gi higni mag del
kata mana fuondi ni mag dendi go nigi higni maggi. Koro wacho ga ni nitie gik minyalo time dendi mamiyo fuondi mag dendi tipiyo. Bas koro wawinjore. Aeto nitiere higa mar ng'ato mikwano nikech nonyuoli 1980 to wacho ni koro ng'ane ja higni 30 kamano. Koro higni gi emwatiyoga go mondo wayud ni IQ mar ng'ato, intelligence quotient mar ng'ato chande rom chal nade. Koro jok manigi intellectual disability, mondo wach ni ng'ato nigi intellectual disability, manyiso ni IQ mare en below 70. IQ nyalo bedo achiel nyaka 100. Koro ng'at manigi IQ mani atamalo mare ok ochopo 70, mano ng'at mwanyalo wacho ni nigi intellectual disability. Manyiso ni to koro kaka wawacho kidieny kande, manyiso ni kaka IQ mari bedo mapiny e kaka imedo bedo gi shida mag intellectual kidieny ma intiere koro medo sama IQ mari wawacho ni en 30, manyiso ni koro intellectual disability mari ni malo, manyiso ni ranyisi gi gibiro nerone sana mopogore gi ng'at mamare nikech normal IQ onego bed ni en 90. To jogo manigi IQ moingo 100 emiwinjo ga kwa wacho ni ng'ato nigi nyathi moro ma en special kata ma iluongo gifted kid, genius bas, mane wach mamany. Mago jok mani IQ margi ni malo atamalo mar 100, lakini IQ mar ng'ato onego bed ni bedo 90. Ng'at manigi IQ ma pitin ne 70, koro wabro classify gi kamano mwaket gi nyaka piny kuchande. To classification go nitiere. To pek magi bedo godo gin kaka gigo mondik kanyo no ero. School kaka asewacho, memory kata mana paro, gino ma ng'ato some sikul bende nyalo bedo shida kata ma opuonje kamoro kata ma janyuolo wacho ne. Nikech shida gi awacho ni wachako neno gi nyithindo, kuom nyithindo. Slower rates of learning be wang'iyo kanyo. Somo mare ni duogo timbre nade ne piny. Interaction ma wacho ni gi ji ma kata odwa riwore gi ji, iyudo ka mare bedo gi chandruok kidogo. Ito mane koro kwang'iyo ranyisi go duto kineno kuom nyathi kata kuom ihia, tinyalo wacho ni na winjo gimoro kipuonje TV penj laktar kacha chande, nyathini nyalo bedo ni nigi gino mwaluongo ni intellectual disability ma en nok mar obwongo. Moro kapok wadhi kidienje kata kidienje mopogore mar chandruogni, wabong'eya ne ni to en ang'o manyalo miyo nyathi bedo kod nok mar obwongo kata intellectual disability. Yena watim mano kwa sika uyuyo bang' thuolo machuok mokalo. Kik dhi mabor kik isudi, mano Dr. Levi opimonwa kata intellectual disability nok mar obwongo nyathi ineno ka okokwanyo kosudi kako nego beno sudo kotenore kod higni mage, kotenore kod gigo midwa ni mondo mi otim. To en ang'o manyalo kelo chandruok ainani? Kik dhi mabor kik isudi. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 16 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia Nakuru Town, Salga, Kibunja, Molo, Keringet, Pombo, Olenguruni na kumalizikia Njoro Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Citizen
unapanga kwenda shopping, Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ngoma nyalo bedo ni kelo chandruoge gi mane kama ne wawe kanye kumwatire Dr. Levi kendo kanye madakwani mondo mi wachak godo. Angoma nyalo bedo notimore to timore kidienye mane otimore seche mosenyuol nyathini, otimore seche ma nyathini pontiere ich, otimore kapoko maki nyathini preconception kaku wache gacha gimoro ma samoro min notimo kachiel koduono timo koso gini angoma miyo onyalo bede. Causes kata gigo manyalo kelo intellectual disability opogore kaluwore gi research kata gi nonro mosetim mantiere. To intellectual disability bende en tuochego moko mawachoga ni okinyal ng'eyo ni kineno nyathi tiwacho ni gima kama kama emanotimore nadi emanokelo shidano. Koro kuom nonro mosetim mantiere gino mokwongo kata ranyisi mokwongo mag intellectual manyiso ni ng'ato manyalo kelo intellectual disability en gino mwaluongo ni genetic mutation. Manyiso ni sama miyo gi ng'at ma gi dichuo oriwore ka gi yudo nyathi to nitiere yeni nyathi en product mag genes DNA gi gik makamago. Nitiere shida manyalo ga bedo kacha chande manyalo kelo shida kuom nyathicha. Nitie gigo mane DNA ka miluongo ni chromosomes mawacho ga ni miyo golo 23 to ng'at ma dichuo golo 23 to riwore to timre nade. Koro yudo ka chromosomes gi samaro ng'at ma dichuo nyalo ga golo mang'eny. Okabro wacho ni 24 but nitie namba moko mag chromosomes go nitie kaka gipangore ma nyalo ga bedo ni moro nyalo multiply biro kako konego timre nadi. To mago gigo manyalo kelo apani kata kwang'iyo kacha cha nitie gimo ndik ni chromosomal anomaly. Aeto mbele ne kanyo ndik ni DS mano manyiso ni Down syndrome. Down syndrome yudore sama X chromosomes go ntiere namba 21 obiro nyadi ng'eny kako konego beni timore. To nyithindo ma nigi Down syndrome emaniga gi shida machalo kamano. Kata mana wuotho gi yudo ka samonyuol gi iyudo ka abilities mage kaka mag wuotho, mag wuoyo, mag kang'o obro bet go gang'owa gi shida. Mano gino manyalo kelo shida machalo kamano. Moro bende ka pod wan mana kanyo ero nitiere gigo mwaluongo ga ni blood compatibility. Manyiso ni remo mar ng'ama dichuo gi remo mar ng'at ma miyo ok otimore nadi. Sama mano timore ntiere ajali moko manyalo ga timore kaja sama ich makore. To mago gigo ma kotimore to nyalo ga kelo shida kuom embryo kata fetus malosore ei ng'at ma miyo manyalo kelo shida bang' ka nyathino osetim nadi osenyuol. Nikech remo ka nitie ga gigo mwaluongo ni rhesus factor. Rhesus factor nitie ga moko mwaluongo ni positive to moko negative. Koro iyudo ka sama ng'at ma miyo nigi rhesus factor ma negative to ng'at ma dichuo nigi positive mane makelo shida ahinya. Nikech biro ga sama nyathicha rhesus factor mare opogore gi mar min moting'e to mano kelo shida. Onego bed ni koro kia miyo ni dwano reject bas. Koro mano gik makamago ema kokong'i sama pok nyathi onyuol kata sama pod nyathi ni ich nikech ipenjo ni to gitimore sama timo nadi. En onyalo timore ka nyathi pod ni ich, onyalo timore ka nyathi sama inyuolo nyathi chande bende yudo kaponi kata mana rhesus factor no sama inyuolo nyathi kaponi remo gi kimakosa oriwore mar ng'at ma min nyathi gi nyathi tiyudo kane nitie difference chato nyalo kelo ang'owa nyalo kelo shida. Emomiyo bende ber ka gik moko kaka nyuol wadhi watimo ang'owa e osiptal kuonde ma daktari. Mar ariyo kata mar adek ondik kanyo maternal disease. Ng'at ma miyo to mana bro riwo gi moro maneno kondik piny kanyo ni maternal care. Nikech wang'i kapok nyathi onyuol aeto wadhi kosenyuol kata sama inyuole.
ng'at mamiyo ntiere tuoche moko makoyudi sama in gi nyathi pek, to nyalo kelo shida kuom nyathi ma miting'e ino ero. Achiel kuom shida go gin ang'owa gin intellectual disability. Keta biro kelo nok mar obuongo mar nyathino sama osenyuole, ma biro kelo shida e somo mare, kako wuoyo, kako wuotho, kako oriwore gi jowetene, social interaction go gi mago duto. Bende sama wajawachoga kae sama wawuoyo weche mag yedhe mamero ji ni miyo sama in gi ich to wach kong'o ket ang'owa ket bathe nikech kong'o nigi toxins to toxins go eko nitie accidents moko manyalo timore manyalo ga miyo gi attack gichopo embryo kama embryo ntiere to mano kotimore ma toxins go dhi mochopo kuom nyathicha to nyalo ga kelo gik ma shida moko machalo mag ang'owa intellectual disabilities go eko kaka nyathi medo dongo. Kwa biro sama kore nyuolo nyathi sama inyuolo nyathi chande ondi kanyo prematurity plus post maturity 41 plus manyiso ni prematurity nitie nyithindo minyuolo maluonga ni preemies. Preemies gin nyithindo monyuol kapok wigegi kata mag ndalogi mar nyuolo gi otimore nade kendo gibiro gi birth weight moro matin sana. Sama mano timore ma nyathino oko rite maber kamano to biro ga gi shida mopogore kuom nyathi. Kendo achiel kuom gigo ma ibro neno kuom preemies mang'eny kata gi nyithindo maseneno en ga shida mag sikul kama entie sikul social interaction chande kata gi somo. Nitiere gigo ma anxiety moro jamako giga kata buok moro mar del mamiyo ga nyathino nyalo ga chako kata mana ene form 1 tineno kochako laye ang'owa e kitanda. Koro gik moko machalo kamago ego low birth weight kata mana nyathi monyuol kapok sane ochopo manyiso ne nyathicha ne poko ikore mar wuok lakini koro timore nade ogole manyiso ni pok odongo maber. Labor difficulties labor difficulties amoro nyalo yudo ka miyo bedo gi muoch mol chwalore ma nyathicho onego bed ga nitie sama osekoro bende osewuok to pok owuok to labor difficulties be nyalo ga kelo gino maluongo ni anoxia manyiso ni nyathicha nyalo koso oxygen monego bed noyudo kapok sama pod wan gi prolonged ang'owa labor to anoxia en kata en achiel kuom gino manyalo ga kelo shida mag obuongo kuom nyathi kendo mano be biro ga gi ginene mathoth. Birth injury manyiso mana ni en masira manyalo yudore sama nyathi nyuolo. Sama koro osenyuol nyathi ma koro en oko kanyo malnutrition nyathi mok yud chiemo maber kata mok yud maybe okodhodh maber nikech nyathi ma koko nyuol mano to en nyathi ma koro idhodho. Disease kaka meningitis kapo nomako mihiya samo en kanyo brain